were kod mago kendo wadonjo weche mag siasa ni kwetha mar jokanyo mamoko mag duond bura mar ODM oramo ne ngang' ok gibiyie ni winjruok obedie kind duond burano kod UDA. Ne gibago romo e kaunti ma Busia kama ne otelnegi kod gavana ma Siaya James Orengo gi jagoro mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna e kind jotelo mamoko. Jafwambo marwa Cleophas Oluoch miyowa ler kaka romo mar kweth nobedo. Okinyi machieng' Jumapil, kweth machielo mar ODM otero kampen margi ma otisi ni Linda Wananchi e kaunti ma Busia. Mae biro bang' ogai mar ODM Oburu Oginga bago romo e boma ma Malaba e kaunti onogo ma Busia. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna notelo ne kwethno ka gin gi gavana ma Siaya James Orengo, jod bura ma Embakasi East Babu Owino e kind jotelo mamoko. Mimi ndio Sifuna. Sifuna olero ni nitiere ji mane uso ne giluoro ni ok ginyal chopo e kaunti ma Busia. Walisema hatuingii Busia. Hapa ni wapi? Jotelo go bende odhi nyime mar wacho ni onge gimoro amora ma ODM biro kalo ka ok owinj duond japiny. Chochote ambayo chama cha ODM itafanya itatoka hapa kwa wananchi. Lazima wasikie sauti ya wananchi. Sisi tutadili na nyinyi. Hata leo hii mkiamua mtufukuze, tuko tayari kurudi by election. Lakini penye baba aliwachia chama, lazima tuendeleze wapi? Gimedo wacho ni duond bura mar ODM ok nyal barore. Hakuna mtu anaweza kuvunja chama cha ODM. ODM ndio inaweza kutengeza serikali. ODM ndio inaweza kutengeza serikali. Hakuna mtu atatulazimisha kuingia serikali ambayo hatukubaliane inayo. Tunataka tuambie Wakenya wote na wanabusia ya kwamba hii ODM ya saizi, hii ODM hatuijui. Kwa sababu hii ODM saizi ni ya wanabiashara. Saa zile wanaenda State House, wamewacha mama mboga wapi? Wakienda State House kuchukua pesa, vijana wako wapi? Giseo sirkand William Ruto kuom rocho ratich jopiny to ahinya e kaunti ma Busia. Hapa Busia Kasongo aliua vijana wengi sana. Hapa ambapo tumesimama. Na tunapouliza maswali wanasema ati sisi ni waasi. Hapa Busia kuna karibu watu kutoka Busia, karibu watu 15 ambao waliuliwa wakazikwa. Hatuzungumzi na mtu yoyote mpaka hawa vijana wetu wapate haki zao. Jotelo go bende osiro ni ODM ok nyal riwore gi UDA e yo mora mora. Sasa tunasema ya kwamba chama cha ODM haiwezi kuingia kwa UDA. Kamwe. Wangapi Busia? Cleophas Oluoch, Ramogi TV.